Kamachielo e kaunti ma Nakuru nyaka romo gi jwang' jo ohala mohewo 400 e boma mano ma Naivasha okwedo chenro mar tend kaunti ma Nakuru nigo mano mar daro jogo ma bende osebedo kanyo ka yango yang'o chiaye mana mondo mi ochiw thuolo mar gedo ne alap mar bago tuke kod romo. Jo ohala go bende osingo mar dhi e doho ponono ni tend kaunti no ma Nakuru odhi nyime gi chenro ma giwacho ni gibiro timo e thuolo mantiere e boma no mano ma Nakuru ka gedo mar alap ma kamano. Aya, kamachielo kanyo giwacho ni dwe mokalo, tend kaunti no ma Nakuru nochiwo oboke manyiso ni gisechako chenro mar loko lowo mar romo mar romo makamano kata maromo eka 55 manochiw gi jo Ingereza mano chon. Iwacho ni nyaka sani ma nengo gi bende koro ichiwo kacha nengo mogonyore mondo mi ogere alap mag tuke. Jo ohala go bende ywak ni kar yeng'o mong'ere kaka mano mano ger kanyo kod bengi no mano mar piny mangima higa mar 1980 osebedo kanyo ka konyogi ahinya. Imetolewa 5 acres na pahali tuko tungeomba watuwekee perimeter wall. Sisi hatubisani na wao na hiyo uwanja ya chini, waleta hiyo stadium wanataka, hata itakuwa kubwa zaidi ya hiyo stadium walisema ya Nakuru, maana hiyo stadium ya Nakuru hata iko kwa 23 acres na hii acres iko hapa ni zaidi karibu 40 something. Kwa hivyo watu consider kama public, juu hii kichinjio ni ya public, sio ati ni yetu tu peke yetu, na huwa ina serve Naivasha more than 10,000 people. Kwa hivyo ombi letu kwa CS na serikali ni vile hii kijijio yetu inaweza upliftiwa ama inuliwe, ndiposa hata sisi wakati tuko hapa tunafanya biashara tukue hatuna wasiwasi, hakuna tashwishi yote, maana ni sisi bado ni public the same na wale na hiyo stadium inaletewa hapa. Sisi maendeleo tunaitaka, lakini hata mahali wanatupeleka iko ndani ya watu. Hapa ndio pazuri zaidi. Kwa hivyo tungewaomba watu consider na wawe tukiwataka wanakuja karibu. Tunaongea na hawa sasa, wanaongea wakiwa mbali. Hata kama ni mkutano, wawache kuita watu wenye sio wa kichinjio, waite wenye wako ndani ya kichinjio, ili hata kama ni kamati wa kichinjio. Tuko na wakubwa wa kichinjio wa county council, tuko na wakubwa wa kichinjio wa health wenye wanatuangalilianga nyama, tuko wana wakubwa wa kichinjio wenye wako ndani ya kichinjio, wakuje waulize watu wa kichinjio wenyewe shida ya kichinjio ni nini. Juu sisi shida ya kichinjio ni kila wakati tunaambiwa tutoke hapa twende upande wa Hell's Gate. Upande wa Hell's Gate tunaweza enda, lakini kichinjio yetu ni ya hali ya juu kuliko hiyo yenye imejengwa Hell's Gate. Wawuok e kaunti ma Nakuru wadhi e kaunti ma Kiambu.